Erotieno mar tarik 24 dwe mar 12 higa mar 2024 ka Jokristo koro kwano mana seche manok kende to ichopo e chenro mar nyuol mar Kristo motelo ne nyasi mar Christmas mabende ibiro bagi odiochieng' makiny kod Jokristo mopogore chenro opogore kanyaka midhiambo masani nitiere jogo manitiere safar mar wuoth ka gichomo kuonde ma de giher mar mondo mi gichamie e thuolono kata e nyasi mar skuku ka bende ywak pod nitiere maka kod kata kaluwore kod rochni mag apeyni apaya no ero mawuok Nairobi kod chomo kaluo e gwenge ma Nakuru pod nitiere kod ng'ikruok kaluwore kod weg nyamburko ma bende koro rire mar mondo mi ochop kama dhiye ka bende obila osingo ni gitimo manyalore mar yawa peyni kendo neno ni jogo manitiere wuoth ochopo e yo maber. Ramogi bende oyangore ni jo Kenya mathoth ok ong'eyo chal mar ngimagi kaluwore ni thoth jo Kenya wuotho koda tuoche ma ok landre kama oting'o tuoche mag diabetes kata tuo sukari kaachiel koda tuoche go mag muomruok mar remo ma bende dho ngere luongo ni tuoche mag pressure. Ramogi adwa ni mondo mi warang'ane moko kuom weche ma wamiyo pek. We have received these keys as you hand over this building to the Judiciary. Tokido bengi mokwongo boma ma Kindube koro bedo gi doho mokwongo bende. All the way from Wayaki Way up to here, where is free flow of traffic, and this is because we have deployed enough officers. Obila osingo ni dhungruok mag geche mane obede apaya maduong' ma Nakuru Nairobi koro rumo. Masawakai okchal kaka turwa jokanyana makose bedo kod jatelo achiel mwageno moyieni tiyowa matek to eni mwabedo kod e sigana moyiedhi kawuono wang'iyo kama gwenge mag Masawa ochung'ie paw siasa motelo ne yiero mabiro. Yiero no otimari namba mar ote machuok manari adeka auchiel nono bende ponono ni yonge machiegni kod TV mari nyalo neno wachiel kachiel e mbui mar Facebook, wantiere kanya achiel kachiel e mbui mar YouTube, bende yudwa e mbui mar X, e mbui mar Instagram kachiel kod TikTok. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kawachako ni jo Kenya pod medo pongo kuonde ka ogeche boma Nairobi ka gidhiriwore kod anyuola maggi e nyasi mar skuku machakore otieno makawuono. Kaluwore kod pong mar geche moko kuom jowuoth madhi imbo mar Kenya koro dhi ga chokolo magiwacho ni bech wuoth ong'awre ka bende ok gidhi dhungore giwacho ni bech wuoth ga chokolo ni piny ka bende giwacho ni ok gidhi dhungore apaya kaka osebedo odiochieng' ma okalo. Kata kamano gai mar obila wacho ni giseketo okenge makare mar kedo gi dhungruok mar geche e apeyni. Cynthia Onyango ni kod ler. Seche matin kende to nyasi mar sikuku chakore ayanga. Chuny boma ma Nairobi ma jowuoth ohinyo kawe geche opong' tak thing. Ka jowuoth to temo lawo kinde mondo chop pacho chon. Kata bed mana ni en kinde nyasi machuno jomoko mondo chop pacho riwre kod nyuola margi, omenda mar idho geche to medore nyowuoyo. Fuel odok piny adier, lakini fare madhi kaluo ni malo. Sana Nyoro Kisumu kende winjo na 3,000. Sababu ya bei kupanda ni vile hizi gari tunatoa huko bila watu. Kama mimi nimetoka Kitui bila mtu, kambidi nikuja anda hapa. So lazima tuwe na double, tupate mafuta na tupate pesa. Poenda nyumbani wenye tuliacha huko at least watakuwa hawatafurahia. Nikech dok rom to rieko mar apoyo gila bende jo Kenya odagni ok degi wedhi nono. Jowuoth mamoko poworot kendo muomore nyaka e kar idho gach okolo ma Kenya Railways kama giwacho ni wuoth yomie to bei bende rom gi apoyo gila. Kama sahi SGR kutoka hapa paka Voi nimelipa 1050 na nikienda na shuttle naweza kuwa 2,000 ama 2500. I think it's safe, and currently with the traffic and with the many people who are headed to traveling and to their homes, there's a lot of traffic on the road, so I prefer why not do the SGR. Kaka okang' mar kedo kod dhugruok mar geche apeyni, ogai mar obila Douglas Kanja wacho ni wuoth sani dhi nyime makare kendo giketo obila e apeyni madongo mondo konye chiko geche mondo jowuoth ochop pacho makare e kinde ma owinjore. All the way from Wayaki Way up to here, where is free flow of traffic, and this is because we have deployed enough officers. We have deployed even special units like the General Service Units and APS to assist the traffic to enforce the rules. To kata kamano, Kanja osiemo wang' direpe moko mawachore ni njejore kod mitokni matiende gi ochiek kabisidi apaya mawachore ni ohinyo kelo masira ni ibiro makgi
kendo gibiro neno makolwer. The biggest problem that we've seen is the general indiscipline of some drivers who don't want to follow the traffic rules. But we have resolved that all indiscipline and all those who are flouting traffic rules are going to be charged in courts of law next week. And they've already been notified to attend court through the normal NTSC forms. Kata obedo nengo wuoth to idho kendo moko kuom geche kao mohewo diriyo mar nengo magi kao pile, jo Kenya to ramo ni dala to nyaka gichopi makata gichopo maonge omenda. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Railways, Nairobi. Kamano bende jopiny e boma Kisumu sani timo ikruok mogik ne ingo nyasi mar Christmas odiochieng' makiny. Thuolo mar ohala oneno ne jouso makoro keto ikruok ne ywayo kastembe odiochieng' makiny. Veronica Rogo ni kod mathoth. Wuoth e alwora boma ma Kisumu nyisi ni gikone to Christmas ochopo ka johala okelo mwandu ma opogore ne jopiny mar dhialo odiochieng' mar Christmas. Kuonde tugo mag nyithindo iiko ka moko kuomgi to ochako bile gi kawuono. Sindo tuko in charge of hizi boats, so kesho tumejipanga, tuna expect watu wengi wakuja wa enjoy. So per boat ni 100 shillings mtu mmoja analipa 100. Capacity yenye boat inafaa ibebe ni 4. Ni kama kesho, mimi naamini kesho hapa itajaa, nitafanya kazi vizuri nipate zangu. Nikech kiny en odiochieng' maduong' kendo thuolo mar ohala nitie ni ji duto. Johala ma owuok nyaka oko mar Kisumu ochopo mondo gibende gikwanye otonglo ma kiny yudore. Na nimeona nikuje Kisumu leo nione kama hiyo biashara inaweza noga hapa Kisumu, ama kama inogi nirudi Busia Malaba. Nimekuja na pieces 70 na nimeuza 60, nimebaki na 10 na ni saa 9. Niko na imani nitamaliza hizo 70. Na kule ambako nimetoka huwa nauza 15 ama 10. Kumaanisha hapa kuna kazi. Kesho niko hapa. Edukni madongo mag uso mwandu, dhano opong' ka gitimo nyiepo margi mogik. Ne odiochieng' makiny, dhano giduto e apaya koro okelo dhugruok mar ji gi mtokni. Kawuono ntie change, kawuono at least ke population kata kibene no kaji kalo ka. Kawuono ji kalo ka mang'eny, ji be moko be nyiepo. Kalo reg days moko kido ka town ji tin sana. Moko ng'eny ji dhi nyiepo Kibuye. But ng'eny town ka ji kawuono biro mang'eny sana. Koro biashara ok anyal wacho ni rach. Ka compare good days moko kawuono at least biashara be. Kodong' seche matin to nyasi mag Christmas chakore ayanga. Jodak kod johala e kaunti ma Kisumu nigi ikruok mar neno ber odiochieng' makiny. Arogo Veronica, Ramogi TV. Irokomanenya Veronica Arogo county ma Kisumu kanyo kawadhi nyime jatend piny Kenya William Ruto kwa achiel mar oganda kod hera e kindeni mar nyasi mar Christmas kabedo chiwo puoch gi pak ne oganda sectors mopogore ma osebedo e ong'ala manyime e timo siniani e gero piny Kenya. Minod jatend piny Ruto korka kore bende okwayo hawi maber ne jo Kenya ka bende jiwo oganda mondo ket arita mag nyithindo e ong'ala manyime kendo pidho gi chiemo makare maneno gi dongo e ngima ma owinjore. Lydia Okeyo miyo waler mathoth. E kindeni ma oganda ni nyasi mar Christmas, jatend piny Kenya William Ruto kao thuolo mar po oganda e sectors mopogore kuom sinani margi ahinya to jochiw thieth ma pachoka ma osebedo ka wuotho nyaka e kor gwenge mar chiwo thieth ne oganda. I invite you to go with me on a brief journey to honor millions of men and women whose service is defining our collective national transformation endeavors. Our health workers are guardians of our well-being, using their knowledge, skills, and compassion to ensure every Kenyan has access to care. Onyiso mor mare gi ondamo ma sirikand piny Kenya osegoyo ahinya te sekta mar gedo mar udi manego gi ogonyore kowacho ni okang' makama biro neno ni oganda odakie ngima makare. Every brick you lay takes our country forward towards a future of dignity, security, and inclusive growth. In constructing these homes, we are building lasting hope for Kenyan families. Ojiwo pith mar yien ma owacho ni oseta e yo makare ka geno mare en ni chenro makama biro dhi mbele kata mane higa mabiro. Planting trees is an act of hope. We do this to remind ourselves
that our action can make a difference for us and for future generations. Trees protect our rivers and water catchment areas, combat climate change, and beautify our land. A kitchen garden is a gift we give ourselves that keeps giving, providing families with fresh, healthy meals. You can transform your meal table by stepping out to do a little cultivation. This Christmas, let us grow more organic food and nourish our children with love and care. Korka kore, min od jatend piny Kenya Rich Ruto ojiwo okang' mar chiwo chiemo ne jopuonjre e skunde ma osebed ka itayo chenrono. Ka bende ojiwo oganda mondo mi otim sinani e timo pur mar chiemo makare mabiro neno ni nyithinde oganda jo-Kenya obedo kod ngima makare. This is a season of gratitude, love, and giving. Let us rediscover the power of selfless love in the spirit of this festive season. May it continue to inspire us as we raise our families, serve our communities, and build our nation. Kenya's future is in the classroom. Having been a teacher, I understand how difficult it is to teach a hungry child. Our mission is to make sure hunger doesn't get in the way of our children's education. A plate of food is power in a child's hands. Negi woye kar jot ma jatend piny Kenya, kama gikone oganda jo-Kenya hawi maber mar Christmas kod gweth mogundho ka oganda donjo e higa manyien ndalo machuok mabiro. Merry Christmas. And a happy, prosperous New Year 2025. Lydia Okeo, Ramogi TV. Moko kuom familia ma itogi ni piny, jogo mani kod kit ng'ol kod mond liete kaunti ma Homa Bay obedo gi mor bang' yudo chiemo ma ginyalo dhi konyorego odiochieng' makiny ma idhialo skuku mar Christmas. Ma en sir mane giyudo kowuok kuom jagoro mogirore e migawo mar arita Raymond Omolo, gidwaro maneno ni jogo ma itogi ni piny kod mago mang'awo oyudo skuku. Komachielo sub county magem, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi bende nochiwo chiemo ne nyithi kiye e dalagi mar Amani Village of Hope. Ago erokamano ne PS mar Raymond Omolo kuom ne kawo kata nene chunye ni joma bei mondo odhi ocham Christmas, bed ni japati ma UDA kata bed ni ja ODM wan jo Kenya wa Homa Bay County, PS orwako ji te oneno ni mondo ji ocham Christmas. Kawo erokamano ni agoyo ne Daktari PS Raymond Omolo mar Interior kuom timonwa gima chalo kama mar kelo chiemo mondo jo Homa Bay County ochiem kendo oyud Christmas. Kamon liete ni ka gi nyithind kiye gi joma ok nyal to gi jite. Oparowa to ok wan kende moparowa. Awinje ko paro ji kon gi kon. Na onge kata gimoro to ne ok apar kama ne gimoro nyalo yudore. Ka piny orugo kinyi tapok eka ne dong luonga ni mondo abia mose ka. Ka biro tayudo ji. Koro agone kende ongati erokamano kod Raymond Omolo. Nyithikie dalama Amani Village of Hope e sub-county magem noyudo Christmas momondo kwa kuom jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi. Wandayi ma inoten kod jaod bura magem Elisha Odhiambo kod nyawadgi malang'ata Felix Oduor nocholo chiemo ne ma opogore ne nyithindogo. Jatend dalano Reverend Kenneth Washanga norwako konyno kojiwo oganda mondo okony jogo ma ochando e alworagi. I think you can just give. I give them. When Christians all over the world are celebrating the birth of Jesus Christ, it's only fitting that those of us who may be blessed in one way or the other, in a small way or in a big way, would extend a hand of help. We are grateful. And these little ones, I am sure God is watching over them, and what you're doing will be a great blessing, not just to you, but for your generation. That you can run this home to be what it is, to accept these children who in any other way would not find a home, but they have found
your wings to be where they can stay. We are very much grateful for your support, Mheshimiwa. We have been very good friends, and I really appreciate, because whenever I do call you or reach you over issues, you have always been available to us. Jopiny kar chung'o od bura ma Karachuonyo koro yudo fuong'ruok kaluwore gi biro mar doho e boma ma Kendu Bay makoro biro konyogi e yudo chenro mopogore mag doho. Kaka Ali Abich lero, jo Karachuonyo osebedo kalao chenro mag doho e boma ma Oyugis kata Homa Bay. Jopiny ka chudo bura ma Karachuonyo osebedo kalao chenro mag doho e boma ma Homa Bay kod mano ma Oyugis kaluwore kod onge mar doho e alworano, kendo ma osebedo ka kelo pek ne jopiny mani kod buche nyim doho. Kata kamano jopiny ka chudo bura ma Karachuonyo koro yudo fuong'ruok maduong' bang' aguch omenda mar NGCDF ma Karachuonyo gero doho manyien e boma ma Kendu Bay ma omonyo milion 14 kendo koro biro konyo jopiny. Apisas e bad migawo mar doho mano oyuoro e kinde nyasi mar chiwo yanga odno ne bad migawo mar doho e pachoka ne okone jopiny ma Karachuonyo koro biro bedo kod yote buche ma gin go ma koro biro yale doho ma Kendu Bay. The court has been running as a mobile court from Oyugis law courts, and this court started as a mobile court in 2013 on 13th of October. That's when we initiated the same together with the stakeholders, and it became operationalized as a mobile court on 31st of March 2014. This is in the spirit of access to justice as anchored in Article 6.3 and Article 48 of the Constitution of Kenya 2010, as led by our Honorable the Chief Justice. And today we have received these keys as you hand over this building to the Judiciary. Doho ma Kendu Bay no biro chako ayanga tich dwe mar achiel higa manyien bang' kane osechiwo ayanga ne bad migawo mar doho ka jopiny alwora ma Karachuonyo ojiw mondo koro bi oti kod dohono makare mar yudo ratechgi kaluwore kod wuoth ma gisebedo ka giwuotho maboyo ka gimanyo chenro mag doho. Area MP koro miyowa key mar ot mar doho ma Kendu Bay. Adwa mana paro ne jopiny ni doho ma Kendu Bay ibro yawe officially gi jatendwa maduong'. Damer mana gone bungero kamano ni wakelo weche mag chike machiegni. Wayuago ni waonge gi tich. Nyithindwa bro yudo tich ka. Minewa bende. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome wacho ni jopiny ma Karachuonyo osebedo gi pek e kinde ma gin kod weche monego bed ni gitero e doho kaluwore gi onge mar doho e alworano ka okoni biro mar doho e boma ma Kendu Bay biro kelo resruok maduong' ne jopiny. Mae biro konyo jothurwa nikech ok gibi ketho sani gidhiyo Oyugis kata Homa Bay kuma kancha gidhiye to gikawo sa mang'eny kata giwito sa mang'eny. Machielo en economic. Pesa magidhiyo makoro gichiemo otende mano Oyugis kata Homa Bay. Kik bi gichiembe godo Karachuonyo kae be mondo jo Karachuonyo modongre. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi tok lipot mar Ali Abich no bende materowa e yweyo. Chenro en maro imore sa 3:19 aneno ka ote odonjo kanyo Ramogi. An mzenya kwa Minadori akawuka sele amoso baba wa erokamana Ramogi TV an Eugene kaniseme akwayone jokane ya kani ya sembo kapuoyo chiro kod osiepe hayo maber mar sikuku. Ramogi TV an min pilot mar dhi wamor kodi kuom leronwa weche mosna nyar god mesa mosiepna. Erokamana Ramogi TV imore na Ayub Jakino mar Uyoma Nyabera wan wadwaro josiasa matiyone jopiny ok matiyone party. Pati en mwandu ng'ato ma kik sarom mar yiero kasto isiemonwa pati isiemonwa mana giri makoth goyo oko ekane wawinji wachni mano an pastor mondi otiche mar gemo nyore akwayo hawi maber ne jo kanisa St Mary duto te gi joera mag Ramogi TV duto te wadonjuru e kanisa Ramogi TV an be an bena yuer jagem gongo Ramogi ler lakini mosne jali Komwito jaode nyaseme kawuono ni okaneno oteno maber makmana agoyo mos ka okamano nyako Ramogi waduogi weche mathoth.
Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Niko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Crazy Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Crazy Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Crazy. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Crazy Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Moruru, Christmas ochopo, kinde mag sikuku ochopo. Yud more kinde nyasigi gi mich mag sikuku kokalo kuom Ramogi TV. Inyalo bedo jaloch mar siling 5,000 pile ka pile. Chakre tarik 16 nyaka tarik 25 dweni mar 12. Sikuku yot. Mokwongo, ket wang'i Ramogi TV to QR code biro nenore sa asaya. Kaito, scan QR code no. Ibiro chopo e Citizen Digital. Kendo duok penjo ma openji. Kendo, ng'at mano kwong chiwo duoko makare biro yudo siling 5,000 pile pile. Mano kaka wakelo ni more kinde ni. Koro, podi ritango. Scan code no. Jibambe ikrisi kod gik mabeyo mag nyasi kwa Ramogi TV. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV.
Kami mar Royal Credit Limited koro dwaro ni duol magayo kembe machiwo kumbe pacho ka mano Insurance Regulatory Authority olos chochni manitiere telo mar Direct Line Assurance ka okamano to gibet tenge gichiw thuolo ne duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC mondo tim nonro ewi wachno. E dwoko margi kotude kod milome ma IRA nogolo e chak jumani, kambi mar Royal Credit Limited koro wacho ni IRA osemiyo keth chike mathoth magayo kembe mag okumba kara Insurance Act kochakore higa mar 2017. Royal Credit liko ni IRA oserem loso chochni mantiere telo mar Direct Line kata obedo ni osetim nonro mathoth moriwo nyaka nonro mane otim kanyakla kod chenro mar ndiko kembe duto mondiki e pacho ka kata Business Registration Service. Royal Credit wacho ni IRA ok nyal chwalo tije ne bigepe moko mag sirikal nikech gin kod ting' mar loso chochnigo ka giluwo lai makare mowinjo giti godo. Royal Credit bende wacho ni IRA ong'eyo maber lai mar telo margi kaluwore ni osebed kitimo nonro mathoth moriwo mano mar IRA mane otim kanyakla kod BRS. Bende giwacho ni IRA winjo ndik ne BRS ka gilero adiera ewi telo margi ka bende gikwayo mondo olos chochni mantiere e oboke mar CR12. Royal Credit koro dwaro ni IRA olos maber obok mar CR12 mayango wuon Direct Line ka bende giwacho ni kaber to IRA owinjo bet tenge mondo EACC otim nonro. Gwenge mag Masawa ne en achiel kuom siro mongirore mane loch e kinde man loch mar jatend piny William Ruto oyiengore. Gwenge mag Masawa ne ni kod duol maduong' e sirikal kendo mbi mar jatend piny ne peke gwenge go moyo kata hoho mar okak. Kata kamano osiepe kind Ruto kod gwenge go nenore ni pi kod mauta e kindegi kaluwore gi okang' mar thicho oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua dwe mar 10 higani. Gwenge mag Masawa koro ochung' kanye weche mag siasa motelo ne yiero mar higa 2027. Masawa pod nie paw Ruto koso to ogai mar Masawa gie sani en ng'a? Jafwambo marwa mar siasa Kristo Wino kolono matut. E alap ma Moi International Sports Center Kasarani, johera mag Kenya Kwanza ne opong' gi mor tuklu e kinde ma jatend piny William Ruto kod jalupne machon Rigathi Gachagua ne chamo muma. Truly and diligently serve the people. Achiel kuom gwenge mane opong' gi mor en Masawa mar Kenya kaluwore ni kuom ombulu duto mane omiyo William Ruto loch 45% ne owuok e gwengego. Rigathi Gachagua ne omako wi dhiang' kendo bedo wang' oganda jo Masawa e sirikal mar Kenya Kwanza. Kata kamano, pogruok ne ochako neno e kinde kod jatende higa achiel kende, gino mane okelo gol mare e apisi dwe mar 10 higani. Gol mar Gachagua e apisi ne oloko yamb siasa e pacho kae, to moloyo e gwenge mag Masawa. Gwenge mag Masawa kod ombulu mohewo milion 4 ochung' kanye e weche mag siasa. Jo Masawa nigi ich wang' nothich ng'atgi oko, ogol ng'atgi e tich. To ng'ano mogol e tich no ero ne en ng'ama seche duto kata koloso to loso mana kotimo ang'o kotetea ni jo Masawa. Omiyo ne gihere nikech wachno. Koro kogole jogo neno marach. Omiyo kokgo kora kawuono jo Masawa ok bi gocho ni jatelo masani. To kaka wacho 2027 pod bor, gik moko nyalo timo ang'o, nyalo loko. Bende gwenge mag Masawa pod en paw William Ruto kose. Kirango mos jatend piny William Ruto, kabila manokowe telo maduong' ne gin jo Mount Kenya, jo piny Masawa gi jo Turgi, jo Lang'o. To kuom jariyo mage mane pillars mage. To pila mapek maduong' ne mar Mount Kenya. Peche manomiye kura atamalo 57 mar kura manoyudo te ne gin mag jo Mount Kenya. To jo piny ma Mount Kenya oseweye. Gabriel Wandeto, achiel kuom jood bura mag Masawa mane ochung' kod Gachagua, wacho ni gwenge mag Masawa oseweyo William Ruto kaluwore kod okang' mar golo Gachagua e apisi. There is a lot of anger
in this region. Let's be honest. I mean, if everyone is trying to sugarcoat, I think he's lying. There's a lot of anger. Our people are feeling the pressure from the high cost of living, but more importantly, the removal of His Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua has really angered people in this region. Janon weche mag siasa Profesa Peter Wanyande lero ni dhi bedo ting' matek ne William Ruto mondo oyud ombulu maromo 40% mag gwenge mag Masawa e yiero maduong' mabiro. Piny Masawa ni opogore gi communities moko gi. Emomiyo luwo huru sani piny jo Masawa ok bi luwe gite. Koyudo 50% of jo Masawa to en mana hawo. Gibro pogo ombulu no ero, gibro pogo. An gadiere e paro nan gibro pogo. Kata kamano, moko kuom jolweny mag William Ruto e gwenge mag Masawa kaka jaod bura makieni Anthony Wainaina kod nyawadgi manyeri town Duncan Madhenge pod nigi geno ni William Ruto dhi yudo ombulu mathoth e yiero mabiro kowuok e gwenge mag Masawa. The late Mwai Kibaki was demoted in a roadside rally by the late also President Daniel Arap Moi, and he was demoted. And Kenyans and Nyeri and the whole of Mount Kenya moved on. It is not the first time that it has happened to our very senior politician. The aggression in the mountain has been deliberately engineered through the utterances of the impeached deputy president. He's the one who is telling people, you must be angry at this government and you must let that anger sink in your hearts and in your minds and hold it for the next 3 years so that the anger can come out in 2027. We need to change that narrative. Nyakane gole e apisi, Gachagua osebedo katemo bedo ogai mar jo Masawa kendo singo mar siemo ne giyo magidhi luwo e yiero maduong' mabiro. Bende Gachagua ni kod oteku moromo mar choko oganda jo Masawa bang'e. Masawa kae ok chal kaka Thurwa jo Kanyana. Makosebedo kod jatelo achiel mwageno moyie ni tiyonwa matek to en mwabedo kode. Jo Masawa gieki gin jok malokore sa matin. Makata ka gin kod jatelo kaka koro ncha Gachagua no ero. To konyiso ni ng'at moro nono e kinde gi kanyo, e oganda gi kanyo. Ok nyal timo ang'owa, ok nyal kao jomoko dhigo. The current scenario of the broad-based government is going to evolve in such a way, in my view, that come 2027, we will have the same scenario that we had in 2002 when Kibaki swept into power under the National Rainbow Coalition. The mountain region will not accept to stay out of a government of national unity in President William Ruto's second term. E mano mane owe oganda jo Kenya kod buok, jatend piny William Ruto ne olimo jatend piny machon Uhuru Kenyatta e dalane ma Ishaweri kendo gwelo moko kuom josiasa machiegni kode e sirikal mare. Dibed ni Ruto temo kelo Uhuru machiegni kode mar yudo oganda jo Masawa. Bende Uhuru nyalo loko pach jo Masawa poni giseloko ng'egi ni Ruto. Uhuru ni en ogolo jok ma jothurgi wuon be nosetimo ang'owa, nosekwedo, nosetamore, nok giyier. Koro miyo mano ok bi miyo bed kod mbi kod teko mamiyo ji luwe. The former president served his term, and our people supported him man to man over those 2 terms. But you saw in the last general election, they defied him. They defied his candidate of choice, and they voted man to man for President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua, whom they had a lot of faith in. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Riwruogo jende mantiere Likoni Mombasa midendo ni Onagi Youth Likoni wacho ni gidwa tiyo kod kwan gi mathoth kod lony margi e jiwo weche mag dongruok kod kelo lokruok korka weche mag siasa. Magi ne giwacho kinde nyasi mane gibago mar loro higa ka girango kenge magisegoyo to kod ng'ikruok magisebedo godo. George Aoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mar loro higa mane okelo kanyakla riwruogo jende mag Onagi mantiere Likoni Mombasa. Gikoni ne giromo mar riwo paro kendo rango kange magisegoyo to kod lokruoge magisetimo kaka oganda kaka achiel kuom yore mag nyiso hera manie kindgi. Waloro mwaka to ne waneno ni kaka Onagi ma Likoni nyaka wariwe e lwetwa kendo wabere gimoro achiel. Ma nyiso ni wan joma oherore kendo wang'e kuma wadhiye. Kumineno ka ji obedo machiemo kendo giriwo lwedo joma tindo kama nyiso ni gin gi future maber. Timo gini mondo ke jolowa mar ojende machiegni maloro mwaka ke jolowa mang'eny ok dhi dala koda gino kel machiel wabek machiel wati party ni na jende makuru ne love emo miyo kawuono majority of us orwako love na Siaya warwako nanga ma white nikech nwatime bang' ka ji osea election koro watime mar peace kawuono watime mar love mar hera ma kindwa kaka wan gi ojende ma odak e luo Likoni. Jiwo weche mag somo, dongruok korka weche mag ohala to kod siro jogo maonge kod nyalo gikone gin mana moko kuom ajenda mekgi. Gimomora gi group ni en gender sensitive. Ogibagua ni gin joma chuo kende. Nyaka miyo, joma miyo benie group ni. Ni gichung' oko gi support mine in forms of businesses, gi support kind gi biashara, samori podho, gi support. Matter of school fees bende gi support. Gigi watimo kama nikech iyudo ka samoro bende wan gi challenges moko kata mana mar puonjo nyithindo mag iyudo ni samoro ng'ato onge kibarua. Koro iyudo ka gigo tete wabedo kamoro achiel to wakamin to wakonyo kopono ng'ato nigi shida mopogore opogore. Mano e gima omiyo samoro iyudo ni wan achiel ojende waka kata Onagi youth group ni. Adwoko erokamano ne leaders mago kaka Pamela Jala, Honorable Misimboko kuom diek magimiyowa sani toothpick magiremo wago bat. E seche gogo, gikoni gidwa tiyo gi kwan gi mathoth e kelo lokruok korka weche mag siasa ma gikoni okosebedo ka dhi kodgi maber ahinya. Wasebedo kwa chungo jowa mondo miwambo wayudi gimoro kata mana ward kata mana mbunge lakini ok wayudi nikech ang'o wakere. Koro wang'ne ni wabiro gi strategy maber mondo mi wariwre wabed gimoro achiel. To kwaseamua ni watero ng'ato fulani challenge mwayudo en niya wan kaka joluo wachung' karibu more than 2 people. To seche mwachung' more than 2 people to koro wapogore koro okuch wakere koro yudo kata ka gima nwadwaro cha ok wayudi. Koro challenge ni jotelo madwaro gimoro ni gikala gima kata kwergi ni ok nyal to gidhi adhiya ma ginyal koro momiyo koro gigi be bawa. Wang'iyo ni rem mane ma wan go mondo wang'e ni ka wavuko mwaka ang'o ma nyalo timo mondo ojende ma Likoni obed ni ginyalo dak ngima manyien kochakore higa manyien. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Koro yangore jo Kenya mathoth wuotho kod tuoche mathoth e dendgi ka ok ging'eyo. Karo kod nono mowuok e migawo mar thieth, jo Kenya makwan gi romo 206 ofwenyne kod tuo mar sukari kama moko 577 oyudne ni kod tuo mar muomruok mar remo. Magi ofweny kod nyamrero mosebedo ka sude ute oganda kapimo chal mar ngimagi. Jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni noriyo kod nyamrero e kar dak ma Kibra e boma Nairobi kawuono. Nyamrero nodich wuothe ute ji kod chirni kendo pimo oganda mar ng'eyo chal mar ngimagi. Mudhoni opako tich ma nyamrero osebedo ka tiyo kama oting'o fwenyo tuoche kuom jo Kenya ma ok ong'eyo ni giwuotho kod tuoche dendgi. The community health promoters are doing really well in terms of registration to the Social Health Authority, that is Taifa Care, and equally doing the small assignments, that is taking blood pressure, checking on the blood sugar. Kaluwore kod lipote migawo mar thieth, jo Kenya makwan gi ohewo 200 noyud kod tuo mar sukari kama moko mohewo $500,000 noyud kod tuo mar muomruok mar remo e kinde pimo ma nyamrerwa notimo. More than 200,000 people have been walking, going to work, going about their duties, and they did not know that they had an issue with diabetes. 15.2 million people have been checked for hypertension, and out of that 577,000 have been referred to a health facility
for further assessment. Kamano bende kuom mine moyo 330 kamano yudi kapek 132 noyudi ni ok dew chako thieth gima keto ngimagi kod nyithindgi kamarach. That in their normal routine, when going from household to household, they have come across 339,000 pregnant women. And out of that, 132,000 have been referred for prenatal, antenatal, which is really good. That's a lady got pregnant. She did not know that she needs to go to a health facility for clinic. But the community health promoter have been able to convince them that it is important to go to a health facility. Kato bedo nyamrero osebedo ka konyo migawo mar thieth e chiwo thieth e rang'iny mapiny, chudo margi ok osebedo ka chopo e wang' sa, ka mudhoni osingo ni gope duto idhi chulo kochopo giko higani. So because of that verification and ensuring that we have the correct data, we delayed a little. However, by the close of this month, I want to assure all the CHPs in this country they will be paid up to the last coin. Mudhoni osingo mar limo gwenge duto e pacho ka kendo neno ni nyamrerwa duto tiyo tijgi e yo makare. Jokanya sekta mar somo e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho kaw pach jopiny kotenore kod chenro mar siro somb jopuonjre mag mbalariany mong'ere kaka New University Funding Model ma yande do ng'ado ni otime e tok chik. Bende gidwaro mondo piny owacho keto okenge maneno ni chenro mar somo mar CBC bende oketie tim e yo makare. Sekta mar somo pacho kosebedo kod midhieche makoni kod koni kuom higni malo 2 mokalo. Chenrono mar somo manyien ma competency based curriculum kod yo manyien ma siro somb jopuonjre mag mbalariany ma idendo kaka New University Funding Model gin mokum lokruok e sekta no mar somo ma osekelo wich bar kaachiel kod paro mopogore opogore ka kuom jokanyogo e sekta no mar somo. Mokum jokanyo sekta mar somo wacho ni mokum lokruok ma okelo e sekta mar somo ber mokalo. Kata kamano, yo ma iketo gi e tim ema giwacho ni ok osebedo makare. Koro wan wakwayo serikal ni wan gi jowa molony e weche mag somo kata gi dho ngere mowacho ni professionals. Ibiro yudo ka governor golo basari, MP golo basari, MCA golo basari. Magi gin omuom wanyalo ketie agulu achiel. Gigi koketie agulu achiel to somo mar Kenya nyalo dhi nono. As the court has annulled that funding, it is better that stakeholders can sit down and look at it afresh and then come up with a model that is supporting, that is helping everyone, not just the students, but also making the parents comfortable while providing for their children at the university. Jokanya sekta no mar somo ka otelo kod Rolex Wasonga ma oriko ni wuoyi kinde nyasi mar yawo tukego mag adhula mong'ere kaka Road Tournament e gwego mag Awendo ma isiro kod Rolex Wasonga wach ni piny owacho nyaka koro bet piny kod ji duto e sekta mar somo kendo bedo kod twak e yo manyien mar siro somb jopuonjre mag mbalariany bang' doho golo ng'eto ne otime tok chik. Ng'enywa kata kane wasomo to ni konyowa. To kitieko skul inyalo wach ni chulo fi mamano is not the case. Omiyo anamor kasiro ni model moketi cha ne hinyo nyithindwa nikech nyaka nyithindo mochano ma kuonde mane ok nyal iyudo ka okete band 4 band 5 machulo pesa mang'eny. When I look at the 5 bands where students are placed, most of them are placed at bands where it is so expensive to provide or to pay fee. Wasonga wani piny owacho osebedo ka okawo pach jopiny duto ka otenore kod lokruok mopogore opogore ma osebed ka ikete tim e sekta mar somo wacho bende ne osir kod Pastor Anthony Rioba. CBC ok dhi maber nikech proper system pok obedo rolled down. Wakwayo serikal mondo mi oket ratio mar jopuonje oromre gi ratio mar nyithindo. Wakwayo serikal mondo mi ogernwa classrooms nikech ibiro yudo ka classroom achiel ting'o nyithindo 70, ting'o nyithindo 100. We don't just need knowledge, we also need skills. So in a way, the skills that are being imparted in our children is the best thing that can ever happen to our nation. So that's why I support it, but call upon the government to come forth and provide enough funding, provide enough materials. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi wadwa ni mondo wachak wakaw yweyo chenro en mar oimore aneno kanyo ka bende
ote mopogore opogore donjo kaeri. Belinda Adhiambo bende en jalok wach marwa bende koro oro ote kanyo kowacho ni akwayo hawi maber mar sikuku ne jokanea ma Kiboswa, dana Jennifer Jagero to gi nerni gate, anyuola na maka Pius Ochola to gi anyuola na maka Patrick Awangero. Kama na inya Belinda kuom ote makamano, ageno ni jo Kiboswa duto okaw mos kata ote makamano. Ramogi TV ler Simfrozo Kinda koro yawa golnwa uru QR code cha mondo ayude kata pesa cha asaye winyaka Ramogi ne jomoko ng'eyo wantiere koda chenro mabende koro jiwo jo kanyo mane Ramogi TV pile ka pile mar mondo mi oduok moko kuom penjo kendo yudo mich. Ang'eyo ni ka sa ochopo mar yudo mich mari to ibiro yudo joma tayo chenro no biro neno kare ni ji duto mane oyudo duoko makare oyudo mich makamano. Ramogi TV lera kwa ne familia na te hawi maber e kinde sikuku kod higa manyien. Anza kayo Jombo Tindo kawuok Central nyaka erokamano. Ramogi TV New Year odhine mother Justina Dongo gi mama na Rosa Oganyo nyaka Njira Karachuonyo kod Evans Opiata ma Otistinga Oganyo mar Pinyosa Oganyo nyaka Njira Karachuonyo ma Otistinga Oganyo mar Rapogi. Erokamana enya. Ramogi TV an Benado Keyo Samaki kan Nyora Kadem Simfroza mor gi kaka ukelo no weche manyien kendo ni kan gi jaoda Linet kod Kennedy Agengo. Ramogi TV ben aywer jagem gongo Ramogi ler lakini mos ne Jaili Elisha Obiero komito jaode Nyaseme kawuono ni wagoyo mos nyako Ramogi wadhi e yweyo matin waduogo mar mondo mi wadhi nyime gi weche manyien mago imore. Kick off 2025 in style at Dubai Shopping Festival. Now view. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Nyinga Cynthia Nyango, jafwambo maru mohinyo kelo nu weche mag njore kachiel kod kichwech. E kinde Christmas ni akwayo nu hawi maber mar Yesu Kristo ubed gi kwe kachiel kod hera mogudho. Nyaka higa manyien. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. John Gilalai in Bethlehem, Mumama ler wachonwa. Word Maria Yesu Kristo, nonyuol chieng' Christmas. Mondo mi iyud wenda mar Wuod Mary kaka sikiza tune mari, idio *812 *784#. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwore gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo.
wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi kambi mar All Media Services olimo nyithind kiye modak Our Lady of Guadalupe Children's Home mar miyo gi mich motelo ne odiochieng' ma oganda koro biro dhialo nyasi mar Christmas. Jafwambo mag All Media Services olero ni limbe makamano en kayo mar chiwo. Jafwambo mar Oline Tundi miyo waler mathoth. E kinde ma odiochieng' dhialo nyasi mar Christmas koro okayo, kambi mar Royal Media Services notiyo gi thuolo makamano mar timo limbe ne nyithindo modak Guadalupe Children's Home kendo tero negi mich mopogore opogore. Our very small way, share in the joy at Our Lady of Guadalupe, and we'd like to share in some small goodies that we hope will increase in the joy and the cheer as the kids celebrate Christmas. E kinde duto oganda paro mana familia kachiel gi anyuola magi e kinde magi dhialo nyasi mag Christmas. Kata kamano, limbe makamae nomiyo nyithindo modak Guadalupe oyudo lewni manyien, mo mar tedo, sukari, mok chapat gi mandas, tishu, sabunde, taulo mag ria, chak e kind mamoko. Nyithindo mag Guadalupe bende nodunyo miende manyasani ka giwero wende mag dhialo odiochieng' mar Christmas. Nyithindo kachiel gi jofwambo mag Royal Media Services norieyo fuondegi ka giriwore tugo tuke mopogore opogore. Jotelo marito nyithindo modak Guadalupe nogoyo erokamano kuom mich mane kambi mar Royal Media Services otero negi. Tunapatia kwa rudishia shukrani kwa kuja kututembelea, kuchukua muda wenu kuja kuenjoy na sisi Christmas. Royal Media, thank you so much for coming to visit us. Our kids are happy. Mmefurahi. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. E pau tuke ni yepo mara lap tuke ma Siaya mogere chunybo ma Siaya kendo nyalo tingo ji mara 20,000 ibiro tim tarik 2 dwe mokwongo higa manyien. Ten County no ni mana gi ndalo machuok matiko gedo mara labno ma osebedo kichwalo yepo mare kinde ka kinde. Kano loso kinde mane olemo labno jagoro mongirore migawo mara rita laktar Raymond Omolo olero ni en gi geno ni labno ibiro tieki motelo ne yepo mare mabiro yore gi jatend piny William Ruto gi nyawadgi mar Uganda Yoweri Museveni. Ikinde yepo mare klab mar Gor Mahia biro tugo tuko siep gi klab mar Kitara FC mawuok e piny Uganda. The final day will be the 2nd of January, when we will have an event in which we'll have the President of the Republic of Kenya and the President of Uganda attending and gracing that occasion, when there'll be a football match between Gor Mahia and Kitara Football Club from Uganda. It is unprecedented. There's no day in Siaya that we have hosted our president together with another visiting head of state. This event will end on the 2nd, where we expect His Excellency the President, William Ruto, to be hosting his counterpart from Uganda, and a number of many dignitaries that have been invited. And the Right Honorable Raila Amolo Odinga will also be in attendance. Team rugby mar Menengai Oilers Academy noloyo team mar P61 RFCA Finals kendo loyo tuke mag bingwa First Rift Valley Edition e tuke mane obagi lap ma Eldoret Sports Club. Captain Eric Ogutu noloyo Peter Choma e dakika momedi kendo miyo Oilers okombe. Team mar Pioneers RFC noloyo kombe mar rugby e kidieny mar Wakeini bang' loyo team mar Kitale Community RFC points 12 kuom 7. E tuke mag okapu jotugo adek koni gi koni, team mar Rockies noloyo okombe kidieny mar Wakeini ka team mar Blacklist nobedo joloch e kidieny mar yawuoyi. Joloch noyudo mich mar omenda.
Erokamano nyanya kwa Ramogi wachope giko mar weche manyien mag oyimorado na somo kuom ote kata oro ote mar hawi maber mar skuku ne moko kuom johera mag Ramogi TV kendo mosebedo kasirowa e thuoloni duto kamoting'o Jackie Nyarmodi, oting'o Salfio Ngadi, Jennifer Awuor, Norbert Winsley, Besmath Anyango, Cheryl Ogembo, mano wacho ni nyara Joji Kanyo, Jakolunga Sino, Nancy Achieng, Rosie Nyateng, Frederick B. Johnson, Collins Otieno, David Onoka, Ward Rinya, kowacho ni en bende ote mage mag Christmas odhine Lucia Kinyi, mama ne kod joringa duto. Erokamano Onesmus Omondi wacho ni oro ne min ode Florence Nyalango, mama na Mary Omondi gi nyithinda kaka Michelle Blessings, David Wilkinson, Brian Braddox, John Mark gi Jeremy Onesmus kagin ge Mutumbu. Erokamano ahinya Onesmus Omondi. Ogola General wacho ni kwayo hawi maber mar Christmas ne an. Erokamano ahinya Ogola General Osire. Victor wacho ni ote ne nyithindwa duto te kawuok achien Oyugis, happy Merry Christmas to all of them. Erokamano Ruth Nyathi Ochieng wacho ni kwayo hawi maber mar skuku ne joka jaduong' Ochieng Aduro kaditie Migori County gi joka Obondo te kagin Kisumu County. Erokamano Christine Juma bende wacho ni ote mara eni wabed mamor nyaka gi jirani e chieng' sikuku ni. Erokamano wuon nyidho ote ma antiere go ni nyis erokamano nya wuon nyidho ote ne ochope. Sharon Daisy hawi maber wacho ni antiere Choka Republic Ramogi lera kwa hawi maber mar skuku ne mama na Martha kani awendo Migori. Oluoch Ochieng, an Silvans Oluoch ka an e boma ma Eldoret, aoro mos mar Christmas ne minwa Grace Atieno ka en Agoro Thurgem School, aoro mos ne owadwa Caleb to gi jaoda Caroline Adhiambo. Masi Josephine mosna Moli Atieno ka en Sori. Nyakwa Ramogi ote thoth kendo okapar ni thuolo mantiere godo nyalo romo na mar mondo mi akwa ote kata hawi maber mar Christmas ne oganda duto, mak mana ni ng'e ni wan kaka Ramogi TV waduoko ni erokamano maduong' ahinya kuom bedo kodwa higani duto kata odiochieng' ma kiny ka wantiere Christmas. Akwayo ni hawi maber mar Christmas. Nyakwa Ramogi bende kaka pile chenro mar weche manyien ok tim kod ng'at achiel, ane miyora ka mar mondo mi achopnugi. Kata kamano en gimoting'o kata nywando ji mathoth kamoting'o producer mara Jailieta kachiel koda James Opondo ma bende neno ni weche gi ochopo e yo makare. Jang'ad picha mara mano kamoting'o kanyo Eric Ounda ma bende neno ni picha go ong'adi kendo chan e yo makare. Director mara Lindsay Simani manitiere koda team maduong' e apisi miluongo ni Gallery maneno ni weche gi kaka dhi e yamo gidhi e yo mabende ochan gi e yo makare. Bende ja kamera marwa nitiere kanyo Ernest mano wuod Nam Chumbi ma bende akwayo ni hawi maber kachiel koda Belinda Adhiambo mano ma bende obet kanyo kalokonwa weche gi. Oloko weche ma wawacho ne jogo manitiere koda ng'ol mar winjo. Nyakwa Ramogi gin oganda mathoth ma bende osebede chenro ne mana kaka na wacho ne anyuola na duto manitiere kanyakwar. Akwayo nu hawi maber mar Christmas ne jokaneya duto manitiere Usoma. Akwayo ni hawi maber mar Christmas ne jodala wa duto ma bende nitiere Ugenya e county ma Siaya. Aduoko ni erokamano ponono ni okwanenore kendo e odiochieng' mora mora e higani. Wabiro nenore kendo e higa manyien mar 2025 kaka Ruoth ochano. Ka ok kamano erokamano unin maber. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa ne en Belinda Adhiambo.